Opak ruoth nyikwara mogiro kamana ahinya kuom keto Ramogi TV ka Nyasaye oyienwa choko chopo chenro maro imore sa 3 sani bang'e buch jopiny wabro go mbaka gi Eric Omondi. En jaked ne oganda, wabro winjo ni to gik mosebedo otimogi nikech ang'o to obro timogi nyaka karang'o. Mane mbaka mobro go kode nikech kor mbui waseneno kobedo otemo konyo jopiny momoko kuonde mopogore opogore. Wabro penje ni obro time nyaka karang'o to en gi mpango mane. Bang' ma imbe dwaro winjo pachi 2-3-6-0 eka kinyalo yudowa. Elizabeth Etieno en nyar game, en jaloko marwa, wan kode ka endi Nyarugenya ok nyar game. Ero kamano ahinya kuom bedo kodwa kae. Bas koro anto nyinga Trevor Ombija, janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Magi weche manyien ma wan go. Nyithindo korgi ramo gi fuolo, tuoche mag diep gi be koro ng'eny. Tunalalamika kila wakati, lini tutapumzika na maji? Sirikal onyiso jopiny omed bedo motang' kaluwore gi oula mamedo daro ji e miechgi. Kar dak ma Kibera kod alwora ma Nyanza oyudo oula mapek e otieno ma piny orugo kawuono. Ok obi bedo gi threats ma sirikal miyowa. Dogo rum mana kobedo piny gi sirikal mondo wang'e ni gik manowinjore ka be iluwogi matimre kaka dwarore. Doho medo chungo ng'anyo mar lakteche kendo dwaro ni jokanyo duto obed gi lalruok e kindegi. It is impunity of the highest level for any person to walk into a government office knowing very well that they have a fake certificate. Kaka yor fuong'o sigo mar chulo osara, jatend piny Kenya William Ruto onyiso jotije sirikal ma nigi oboke ma bandia mondo ogwe tao kendo duoko osara mosebed ka ichulogi. Ero kamano kuket Ramogi ka wachaka ni weche manyien ni sirikal ogolo milome ne jo Kenya ni obed motang' to ahinya kuonde ma oula medo kele midhiero, ahinya gwenge motenore gi aoche ma thoro pong' e kinde koth. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ochiwo ranyisi mar counties 16 moriwo koda mag Kaluo ma nyaka jopiny bedie motang'. Milome no biro e kinde ma midhiero mar oula pod neno e pacho ka endie. Kar dak mar Kibera e bure Nairobi ka oula nodaro moko kuom jodak kendo weyogi maonge kuonde jot. Yore moko bende okethore. Ripota marwa Eric Wenga nigi ler mar wachni. Okinyi ma kawuono jodak ma Kibra alura ma Kisumu ndo ka West kuchande biro medo remo kano kinde mine ka chindo temreso magi ne riko sado pi mane enta be odne kwa yudo ine sabi bende wono dwaro pesa no bi kinyi pod ne oganda dhi nyime gi yweyo chuodho e ute magi kata manyo kuom mwandu magi pod ne onimo e pi e udi ka jodak mamoko bende to ne temo chako po udi mane mapek no. Jodak maluwa ni machiegni ora mopako dwaro mar nema dak pradek mapor gi ora kido en kama chema
officers mag county ma Nairobi kuom koso chopo mar tijgi ahinya daraja ina ma wacho ni medo ngima dak ne ine makoro ko biro dok e ute tenga makita sab kang mar gengo midhirogo opo na gwenge mamona akrinya bende nitie parawula medo ne jadwo jini pochlo kabich kachiri nyakware majini apaga seche ga uchi apps medo nyiso jo Kenya ni mondo bed motang' e gwenge ma oula kwako kaka imbo mar Kenya Nyanza Nairobi mamoko ibro wuok machiegni dho ka wabiro jot ko buya ka bende kenyo nge ko to ko da ko bedo jot kum jo gi to wan ruok ni do ko wan ko cha ko nyalo ko ko mari da ka ni ko fu wan ngo ta seski ni do ko re mo bi fo to ko nge ko pa ko ne no ye tukumba wakati hatuna pa kukaa tumeoka yetu angalia ni masana jote sun par mauso por si tarine ko kapito ma to wadi ko me ma to ko ma ne familia ko ma to mari chiemo kelo be prom national government also relief food Peke counties na
while the displaced households are CIR, nini la techo attend Mathare Hospital, Kenyatta Hospital, Rumala teche mor dimio gitflo martu ka manyo di sasa hali hapa ni mbaya sana. The mother's work. We benefit while reporting ho ato nilikudo tinge kumi tuma ko chabish kado ho to bi polonge to ni tipa bi marachi Arbayo wage. Kawacho ni omenda mag mano oromore gi achiel gi
they're asking, so we must chasing what is popular, what is right. Any on the get attached. National government. ya magsomo jatend Ruto those who have certificates working, please surrender and walk away, because it will not be business as usual as we go to and actually get a job. Kaulos ekinde loro galamoro mar ndalo adek ewi osigo mar osara e karomo mar Bomas of Kenya. Ruto osingo mar rakore aching kod jotich makamago. I'm already Sakayo, so there is no problem. If the country is going to get where we want it to go, I don't mind names. Yeah, I don't mind names. So long as we get the country where it should go. Jalop jatend piny Rigathi Gachagua osiro wach makamano ka olieko ni kata jotelo e sirikal mamalo kod sirikal mag counties ni kod obok mabandia mag somo. Unajua wewe mtu wangu, lazima nikwambie ukweli. Watu wengi wako kwa serikali, wengine magavana, wengine heads of department, wengine wamekaa huku, wengine wamekaa na wewe hapa. Makaratasi yao iko dosari. So you will have to make a decision. Na sijui nani atakusaidia. Ewi paro maduoko piny osigo mar osara nyaka atamalo 35 mar yuto mar piny Kenya, Ruto onyiso geno mare ilek makamano dhi chopo kare higa mar 2027. There are agencies, parastatals, institutions that have already achieved this without the target we have set. They confirm to us that with commitment, with determination, with courage, we can achieve this sooner than even 2027. Sani hapa nwanyalo time 2027, 2028. Nikech sani wan percentage marwa en 39%. Ka nyocha warango sani waloso budget to aneno ka otemo dhiro to 41%. So an gadieri he was an average and well over 45, 48. Koro okapar wan kamaracha inya gima teko moloyo en jomo ndiki gi local authorities ma ng'any gi pod ni tich kaka ne gol gi onge kaka nyalo rationalize onge. Galamoro makamano bende ong'ado ni sirikal mamalo kod sirikal mag counties nyaka tiek chulo jotich magi osara gi payroll machon
kochopo dwe mar 6 higani. All institutions at both levels of government to migrate their payrolls to the Human Resource Information System Kenya by June 2025. Gima bro bedo matek to aparo ni kata control of budget nyocho okelo wach machalo kamano ni casuals bende given onego ketgi outside the manual wage bill. Casual okonego bedi tich in ndalo mokalo aparo 3 months or something. Koro ka kokete kanyo to dwaro bang' dweche 2 kata 3 to koro kendi imiye contract manyien katigole. Duol mar SRC ne oyango ni moko kuom counties pod tiyo gi payroll machon e chulo jotich magi osara, gino manyayo weche mag mibadhi. Kata odoko ni jatend piny William Ruto osingo mar bedo ng'ala manyime mar neno ni piny owacho mare odwoko piny osigo mar osara nyaka atamalo 35 mar yuto mar piny Kenya. Kochopo higa mar 2027, jopiny koro oketo wang'gi mar neno ka piny owacho dhi keto e tim winjruok makamano. Chris Owino, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto kone migawo mar wuoth kod apaya ni otim duto madwarore mar duoko chien kwan mag tho mabiro kakale masira mag ndara. Ruto ne omedo nyiso jatend migawo no Kipchumba Murkomen ni oneni masira mag ndara odok chien gi atamalo 50 ni olose kinde sidho chenro mar sirikal oketo mag thiro masira mag apaya. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nigi lero. Road Safety Action Plan 2020. E kinde sidho yanga lai mar chenro manyien mar tiyo makare kod apaya mane obagi KICC boma Nairobi, kama jatend piny William Ruto ogole koke kendo keto migawo mar wuodhe kod apaya e orindi maliet ni odwok chien kwan mag jok ma wito ngimagi kokale masira mar ndara kod atamalo 50 kotelo ne Kipchumba Murkomen ne nyalo biro nyono lot ka kwan no medore. Every year the numbers are going up. Waziri and your team, the numbers have to come down. 1 year from now, we will have another meeting. And in that 1 year from now, Kipchumba Murkomen, you better come and report to us that the numbers are coming down. Otherwise, you will be in a lot of trouble. Jatend piny ochiko migawo mar wuodhe mondo chak chiwo kum mar fwai makanyo ne jok mokadho chike mag apaya kolero ni rito ndalo 90 bor kaka osebed ka itimo. We have discussed, we have talked about instant fines for a very long time. Waziri, please, instant fines, 90 days is too much time for you to wait. Let's do it so that we can get everybody behaving because they know somebody is watching them. In this strategic plan, the driver and the rider are at the center of this strategic plan, Your Excellency. Sirikal koni biro guro picha mag dede konde mag apaya ma ogudhore kod kuonde manyalo kelo masira mag apaya kaka yor kedo kod tho ma oyaye. Majority of our junctions, majority of our blind spots, majority of the areas that bring danger to road users will be on camera. Ogai mar obila Jafet Koome kod kanyakla mag ogul mama mag ndara ocheki mondo tim machiegni kod duol mar NTSA mar kawo okang' ne jogo moketho chik mag apaya. There has been some disconnect, sometimes competition between these two agencies. Mr. IG, Mr. DG, please, I expect greater collaboration so that we can see results coming down. In many of our matatu termini, there are wines and spirit shops. The drivers and touts, as they wait, isn't it? Forward circle, my friend. As they wait, wanakunywa, and then they go and drive those vehicles. Excellency, I have closed 150 of those wines and spirits that are at matatu termini. Derepe majandiwo mang'wel koneno bila mag ndara okon mondo tang' ka konde mag kuota ndiwo mantiere kunde midhe geche bende olor. In the public sector, our justice, law and order agencies must coordinate the sustained robust law enforcement by ensuring that offenders are detected, apprehended, prosecuted, punished swiftly and transparently. Corruption is an enabler of impunity.
Sirikal koro medo golo siem ne derepe maluchore kendo buto koneno gulmama kendo kwepo mondo minongi. Ka sirikal otelo ni ng'ech neno koda wang'e. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Mas wadhi yumoro machuok taneno kuseoro ote maru ka endi yumore Trevor ma okul Gladys ka nitiere Lang'ata Barracks gi shemeji na Nora kod nyithindwa Janel kod Brighton. Wach koth no to koro tek matin, jogo nego kony mapiyo gi lit na kabisa. Ngero kamana ahinya Gladys manokul Gladys ka nitiere Lang'ata Barracks kanyo. Eric Odemo kaya chunge Kanyamkago, Trevor Mosna Chief Abil Wuod kod Wogo. Nyasaye opar jo Kenya, ula ketho mwandu e koro gwenge. Ngero kamana ahinya neno ka nitiere moro ka endi Junior Odira mar Kudho, aneno Ramogi TV maler mokalo. Amoso mama na kod Beryl Adhiambo makamu kani Kisumu kanyo bende wacho ni gimorengo wacho no ema mondo Ruto lo. Ero kamana ahinya. Obedru mana oro ote bang'e obro go mbaka gi Eric Omondi mondo winjane ni en gi chenro mane mbele ko sibiro kotemo konyo oganda to bro time kamano nyaka karang'o. Mane mbaka mwanda go kode bang' dakika moko tin kidhi mabor ahinya. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaeka shilingi 100, kaliwa hiyo 100, nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaeka shilingi 100, kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa, nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi, alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa, iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. New Stay Soft Adric Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Adric Concentrate. Also available in convenient sachets. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mimi nataka uwakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya Mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapo mtaani. Story gani? Binti Job hasikii la mwadhini wala la mtekamaji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya Mzee Maarifa na Mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga. Ushinde pesa taslimu papo
papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Kambi mar okumba mar Direct Line Assurance oriwore kod riwruok mar sikunde ji giwegi men Kenya Private School Association mar chiwo chenro mag okumba e kuonde tiegruok. Kane olose e boma ma Mombasa e romo magalamoro ma higani kama jokanyo mohewo 10,000 nochope, maneja mar Direct Line Ongata Bernard Ombati wacho ni kambino chiwo okumba ne chenro mopogore opogore kama oting'o okumba mar masira mariwo ji duto, nyalo bedo jopuonjre kata jotich mamoko mag kuonde tiegruok. Wach morwaki kod jakom mar Kenya Private School Association Charles Ochume wacho ni okumba no biro reso jonyuol kuom lal mikelo kod masiche e skunde kaka muoch mar mach so that the schools can be able to get us with us and insure all their products, all their properties, so that in case of a misfortune, Direct Line can be able to compensate and relieve our parents who are suffering from school fees and other expenses. We are here together with our partners to look at ways that we will be able to enable us to stay afloat and be able to keep our schools running. Anastasia Katumbi kod Doreen Kangendo ema gin joloch mokwongo mar mich mar omenda maromo 100,000 e tugo ma dwe ka dwe mar Skiza Chapa. Joloch ariyogo ne oyudo thuolo mar romo gi jathum Harry Richi e studio marwa ka mich maduong' mar omenda maromo $1,000,000 ibiro mi jaloch e giko mar tugono endo. Tugono geno neno ni jothumbe ma ne gwenge yudo thuolo mar romo gi johera magi ma en achiel kuom yor duoko erokamano ne oganda. Mondo mi tugono, di mana *887# mondo iyier skiza midwaro. Wakenya wote jaribuni hiyo namba *487*3#. Mutafaulu. Hii ni ukweli. Mimi sikuwa naamini. Hata ilibidi niende kwa Safaricom nikaurizie, but nilifaulu. Asante. This is the reality. Kwa hivyo kwa boma yako na mumeo kuna mjengo mtamaliza. Asante. Kuna gift hamper pia ambayo ni yako. Oronjore chimag tuke ni kaka yo mar nyayo tuke magadong e pacho ka endi riwruok mar Ultra Fights ochaka yanga kar piem mabiro lando uma mar tugo nendo. Kaluwore gi jokanyo e sekta mar tugono, jogo mabiro donje piem makamano nyaka tiegi e yo manyasani mar duoko kendo chia mar Kenya e adhong'. Gigeto mar bago tuke 4 magadong' mabiro kelo kanyakla jo adhong' ma Kenya kod Afrika mangima. They have shown the way, and other promoters now, let them do what Ultra Fight Series have done. Come up with a proper structure. If you have a proper structure, you'll have sponsors. If you have a proper structure, the TV will support you. Wealthiest athletes in the world are boxers, and that comes from good management, good promotion, good marketing, professional structures which we are putting in place. So it's going to gear towards that to make sure that we increase the size of the cake, so to speak, and we are able to partake. We're able to partake in the.
Bas, wadhi yue moro machuok waduogo to wadonje chenro moro mar buch jopiny. Wadhi wuoyo gi Eric Omondi, en jaked ne oganda chon, en jalombo oganda to sani chalo ka gima oloko paro, koro kedo ne oganda. Wadhi penje ni tang'o momiyo chako tim chenro no to odhi time nyaka karang'o. Mane mbaka mwadhigo kode, aneno kosedonje studio ka endi buch jopiny. Mane biro bang' dakika moko machuok, wadhi mane yue moro matin kik idhi mabor ahinya. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kitero kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos ki rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mara ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Ochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo pay design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod P. Yonja wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kai e kuma yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Romani Ninja the Entertainer, maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Ninja the Entertainer. Nonga DJ Smollett le principal de la rumba. Nekoro mwenye wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dero. Chakreso pagachia nyaka saa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thongo bedo pink motivo. To ye kanye bak njangolo mar Juma. Nekoro mwenye wangu kumotigo madino system. Kumotigo za ikona gananga. Kumotigo Joski Kiambukute. See you there. Miyo makwedo paro ma okare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora.
Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Bas, une wang sai chenro mar buch jopiny. Eriko Mondi ni koda ka endin jaked ne oganda erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Eriko, wachaka ne gi weche misebedo kitimo ne oganda. Ero. Ang'o omiyo nichako chenro mar miluongo ni Sisi kwa Sisi? Sisi kwa Sisi ni nachake nikech na pimo taneno ka jopiny ni kendgi. Onge ng'ama biro konyogi. To jopiny ne rito kuma konyo wuoke to onge ng'ama biro konyo. Koro nani mondo wakel jopiny kanyakla mondo tabu ma jopiny nigo mondo gimany konyruok ma kuom jopiny. Koro kaka nyingno wacho Sisi kwa Sisi en mana jopiny kuom jopiny. Jopiny konyo jopiny. Kech nang'iyo to aneno ka piny owacho chenro mag piny owacho okane ka kipango konyo jopiny. To ngima masani ni ngima man malo sana. To ji hinyore, nyithindo hinyore, to jonyuol hinyore, joma mine hinyore. To gimoro ka gimoro dhi malo. Ngima ni malo saidi. To naneno ni achaki gimoro ma chalo chama mag mine wagi. Makoro wakawo ng'at achiel ma hinyore. To wachokre waduto to wakonye. To kinyo wakawo ng'ama chielo. To kwa maki to wa make sure ni wawi ka ngima ni duto lokore. Tu yiero jogi nade? Jogi wayiero gi miluongo ni public interest. Nitie cases moko ma kata in kineno. Most of cases matimo gi jopiny ema kelona. Iluongo ni tagging. Ng'ato post to ji tag. Mane mbui ka en? Mbui ka. Koro ni Eriko Mondi wakonyuma. Timeno cases mang'eny ma jopiny oluongo Sisi kwa Sisi. Ineno ka rumo pi ahinya. Ke jopiny ema oluongo. Koro gini osebedo kosekonyo ji 67. Chakre no achake. 67. To nichake chieng' mane? Nochake dweche 5 mokalo. 67 cases. Manya watimo nyoro moloka. Ting'eni ma onge chama, ma onge kabila, ma onge mar jopiny. Koro manya watimo nyoro is the 67th case. To oduoga ne ji 67 miwacho gi. Ratiro ni kanye mar neno ni ng'ato kosekony to mokuongo odhi tiyo gi pesa no e yo makare. Nikech aseneno chenro mioro godo iwacho ni ora ne ng'ato direct. Ka kibukore ni konyo mbija kaka onego ni konya ni. Konya di live. Kwa di live sami. To jioro ni ora direct. Ere chenro muketo mar ng'eyo ni ng'ato tigi pesa ne yo marach. Nikech ng'ato nyalo ketho pesa. Ing'eni kane wachake to ne poto kong'e gik mang'eny. Nikech en gima manyien. Koro bang'e to wadhi kawo be wadongo. Kawuono ka chango ni Trevor Mbija. To ka pesa osekalo 1,500. Kochopo million. Kata kosekalo 1,500. Tinde akawi Trevor. To ateri e bank. To ayaw ni account.
okadonge kin gimoro taluongo bank manager tangise ma Trevor Mbija jo Kenya oro ne milion 2 to ngisa go namba kana odwa yao biashara ne moro Trevor ko bire bank ka kiko gol pesa nya kugoch na mopimna chenro gimomiyo golo pesa koro watimo follow up for at least 6 to 1 year kech jomo kuongo ka to ne pod wakia ne wakao milion 3 wakete lwet ng'ato to bangi go ni mbaka ni baba cha kata mama cha ne jakongo kata na jagango pesa cha orumo wado kitabu koro sani wamanyo kaka jogintie follow up jok moko be chuno wa mondo wamanyi negi financial advisors moko chuno wane ka gingiso wane kaka kijana mano chango ne nyora maja rasta maja thikani to wacho nodo nyiew tuk tangise niterie mos watime research area nika ka tuk biro konyi pod watimo research naka wigni watieko week manyien mondo wangise koro the goal pesa nyiew tuk nikech wobulu kendo iru watongise wan pesa manomiya cha orumo koro sani wan gi chenro ma waluwo makwase chango ni pesa to kwa weya ni wadongidwa pesa wasemiye wan koro wadi wadwa ni igni 2 igni 5 from kawuono wanya dok chien to the first case to wanya golo ushuhuda gini ipango godango gini apango goloko piny ingeni sama jo piny omakore to chuno nyaka piny lokore jo sungu wacho ni when the people unite anything is possible sama jo piny omakore kata chama matintin ma mine watimo mieka ineno ka gima koma machielo koro gini to ka biweyo nyaka walok piny maluongo ni Kenya ngech sani wachopo Trevor kuma koro wan gi a new generation ma ojende masani rawera masani nyaka kaw piny kata ka gikawe gi thuon nikech ineno ndalo mane jaduong' Oginga Odinga gi Jomo Kenyatta gochieng' aneko notimo margi mogore gi musungu owuok modhi ma wayudo piny ne gitimo luongo ni freedom fighters aito mwalo ka kendo yudo gimoro ni second liberation mane koro democracy 1992 makina Martha Karua gini gi luongo ni Omingo Magara gini aito baba bobiro ka baba ogore ne piny sani ojende marom gi Trevor kama nyaka kaw piny to e gima iriko chako timo achako kelo jo piny ta paro ne gini mondo wigi kikwil ni piny bro bedo koriere mana ka jo piny omakore to kong'iyo piny owacho gech piny owacho mokalo cha kod piny owacho mamuolo cha kod makawuono ni to okotimo chenro ma paro jo piny koro penjo mipenja no gini to kwawe nyaka piny lokre idwa chung no ting'e ni koro kuma chope Trevor pacha koro chako pare nikech ineno od bura ka akia ni watere jolejo kanyo leme adu watere jo lamo jo pastors moko ineno ka nitie wach moro od bura ka pihawi nyaka walok telo nyaka wakel joma pachgi opogore ojende maparo mopogore koro kadi ni penjo no dwecha 5 kata higa achiel mokalo dina duoki mopogore lakini kawuono kipenja penjo no tabro ng'isi ni en gima nyaka wachak paro to kantie kijana manena rawera manena sani to you feel ni e chunyi in jatelo chak paro kaka idhi donjo e od bura no mondo walok gik moko e iye kacha ngecheri kora bro dhi ng'anyo nyaka karang'o ang'anyo tiagas to onge nini lokruok makelo koro jande nyaka donjie kacha cha makel lokruok malok piny rem mane mineno e od bura ka en rem mar ich lach mar pesa kose en rem mar nok mar paro kose en rem mar ni joma oyier ok dwar ng'iyo gima jopiny dwaro od bura nosego jopiny chon ne gisegowa piny to nyocha timo interview mota wacho ni wadwa ndiko wende mwalo ka wadwa golo billboards to wadwa timo videos to wadwa timo content jok mane okalo finance bill ok bidok e od bura
mano to wadwa nyono piny to wadwa keto pichni gi to waparo ne ji ni ng'ani nogo tik mondo in ngimani odhi malo mondo skari odhi malo mafuta ng'ani nondiko mokalo. Koro joma nokalo finance bill namba 1 wiwa ok bi wil kodgi. Wadwa ndiko wende to wadwa make gi famous ok gibedo ke od bura. Namba 2 od bura osekaw gi piny owacho. Od bura te giling ti to lakteche hinyore. Giling ti ndalo mane mogo dhi malo gi nini. Giling ti in fact ne gikalo gik ma hinyo mana jopiny. Koro number 1 joma nokalo finance bill te tadwa ng'isi Trevor ok bi dok e odno. Wabro timo everything possible. To time no kochopo pichni gi wadwa go agoya e billboards wasechako manyo pesa sana. To wadwa ndiko thumbe to wadwa wero gi to wadwa ok gibi dok. To od bura ni apart from a few wadwa chako campaign to wasechako mar soyo ojende kod joma pachgi opogore kod joma nie iye kanyo sani. Nikech sani jatend piny e wuon od bura. To piny man gi demokrasi ok dwar mano. Ni jok mane jopiny ogone uge ombulu mondo gigore na jopiny. Sani gigore ne jatend piny. Ni jatend piny gone gi simu to wacho ni nitie gima kinyaoro kanyo. Tadwa ni ukalna. To kinyal penjo ma to dhi hinyo jomane jo constituency na. Ini winjo wach jatend piny. To ma information mo wan go to en public knowledge. To kok en public knowledge to wan gin inside information. Ni od bura te apart from a few ni elwet jatend piny. Koro en mana simu ni kal mano to kalo. Kal mano to inyo jo piny saidi. To jende mi wacho gi net onego timne gi ang'o nikech ng'eny gi be ok go kura. Mano ni waseneno. Waseneno kata king'iyo ka koro otas nonro biro. Iyudo ni ojende gi ng'eny gi gin mana jomohero go koko. Kura wuon to ok gi go. Wan e higa mar 2024. Trevor wadwa go koko. To lamnoro lama Nyasaye omiwa ngima. Wadwa go koko. Wadwa puonjo ojende. Wadwa chiewo ojende. Wadwa pok wachako. Pod watimo gima wasingo ne go map. Wadwa puonjo ojende. Gimomiyo piny mar Kenya osedhi ka gondore kama. Nikech ok ugo kura. Nikech 71%. Nyocha ne 68. Sani 71% of Kenyans are youths. And so 71% of jomago kura gin rawera. Nyaka wang'isgi ni une joma decide ni jatend piny en ng'a. To ng'ama dhi od bura en ng'a. Koro wadwa chiewo gi ka nyathi monindo. Iso kichio nyathi mondo dhi skul. Wadwa pado gi to wapuko negi pi mang'ich to wapuonjo gi ni nyaka kaka kinyi go kura kik imadhe gimoro ni kinyi nindo. Nikech un modi decide ni ng'ama donjo malo kacha kata mwalo kacha. Koro Trevor piny owacho mosebedo kakalo gi osebedo gi strategy mang'eny mar make sure ni ojende chieng' go kura to mer onindo. Ineno. Koro wadwa kawo initiative for the next 3 years. Mawa timo voter education. Nyaka wapar no jande nguvu magin go. Nigine weg piny. To nonro mano tim gi Aga Khan manyiso no jende miwacho go. Ata malo 50 margi 50% okoluoro weche mag mibadhi. Kendo mibadhi no giwacho ni kama ka ok omaki mibadhi to giyiega yie. Waseneno kata kuonde makaka giyiero jotelo. Nyado ka jatelo moro en na ng'ama nigi mibadhi adier kendo ging'eyo ok ni gikia to mawe pod ng'ama giyiero. Koro magi to jomikonyo nang'o. Nikech nasega gongero moro ni kindiko jakuo to nyaka kwali. Nyaka kwali. Gima timore sani ni joma nigi mibadhi go samoro ng'ato biro gi pesa to miyo ojende. Koro ojende ng'ang'ia ni ng'ani to nigi mibadhi lakini ng'ani ema nigo muom. Ng'ani ema nigi pesa. Mage part of puonjruok madwa puonjore. Kokelo pesa kawi to chami to nyiewo go mogo. Lakini owadwa nyaminwa ng'ani ema soyo. Koro wadwa time consciously. Wadwa time continuously and consistently. Wadwa shauti madonje pachgi magi wach ni wawinjou. Mo lokre culture. Ineno. To hapa mbele ka
jopiny di understand wa. To wasechake kata sani sama loso kodika kantie rawera manena, kantie youth manena, kijana manena. To chaka kete pache. Ni 2027 to dibedo mopogore. Dibedo mopogore nikech kata king'iyo Afrika ka wecho chako pogore. Wecho kata king'iyo mwalo Senegal ka. Kata king'iyo Mali ka. Wecho chako pogore. To Kenya ok bi wechien. Koro kata rawera mang'iya sani chak loko pachi. Tidhi time yo mane nikech ng'enyne kata gik ma watimo imitimo kaka sisi kwa sisi go. Waseneno mana kiyuare kodgi mana kendi. In gi chama moro makonyi, in gi jomoko makonyi, koso gini datima one man army, in Eric Omondi gi. Ok wana man. To trefa wadhi ng'anyo ka ng'anyo dwarore. To wadhi puonjo ka puonjo dwarore. By all means necessary. By all means necessary. You know, youth is to strength and the older people are to wisdom. To kakok ginyati ugi wisdom gi to uplift the young people. The young people, they use their strength to uproot the old people. Nkech gimanya sayo umi watu en nguvu. To kose choko kijande kamura chiel. To what by all means necessary. Ma constitution omewa. Kang'anyo to wadi ng'anyo. To kapunjo to wadi punjre. To kema penyo ni chama moro makonyi koside wangigi milungo ni Youth 47. Okay, podo ke ni chama. Enena Youth 47, enena the 47 counties. Wadi keto every county gijatende makijana. Mangiso ni Kakamega kato ni kama. Omewa information. Yude ni kama, yude don't kama. To Bungoma kama, to Mombasa kama. Koro Youth 47 is a council of 47 youths from representatives. They're called presidents or whatever, chairmen. Headed by Eric Omondi. So they're 48. Gori in the national. National. To what any bomas to get it to do. To what the man you come out to warado. To what kedo we wakamara chiel. What do gane weche mag sisi kwa sisi ni? Ochomo kanye ni kechen gi misetimo gik mang'eny isewacho ni ji mang'isi e mbui ni wakony ng'ani. But nyaka bede gi yo moro mochomo nikech aseneno kisegero daraja moro Kisii, jomoko bisetero negi liete dala, duka moko bisegero, tuk moko bende nyiewo. King'iye batut, tidwano kawo yo mane? En wach mar konyo ji gi pesa ni gosen wach mane? Sisi kwa sisi ni wawacho adier. Sani ang'isi jopiny ni kendgi. Onge ng'ama biro jo wasungu wacho ni nobody is coming to save you. Nobody is coming to rescue you. You are on your own. Koro between sani nyaka 2027 to jatend piny Daktari William Ruto to kabi wuondo ng'ata maneno Ramogi kawuono ok dhi konyo ng'ato kata chiel. Dhoge mit kaskari nguru. To mako microphone to nyicho ng'iso kani jo boda gi to mama mo uso sukumani to emo di ting'o malo. Sani koro lokre ni koro jo CAS ema koro ting'o malo. Koro sisi kwa sisi ni ema di konyo mond liete, to ema di konyo school fees, to ema di konyo joma olorne gi udi, to ema di konyo nyithindo manindo kech, to ema di timo kidney transplant wasetimo moko. Between now and 2027 okwadi yie ni jo piny inyore nikech jatend piny no riambo to endelea riambo kod jalupne. Koro sisi kwa sisi is not, I don't want to call it a form of government, but it is you remember Kenyans for Kenyans. It is a form of, it is an initiative that will ensure that no Kenyan suffers because we have understood ni pinyo wacho okubi konyo pata nyangisi to kajanabi okubi konyo ngando kata chiel gidwa ritrenya katre 2026 kaka dirumu to gichako timo gik moko lakini sisi kwa sisi ni be konyo wakelo jopiny kanyakla to be konyo wa loko pach jopiny ni ok ni seche duto warito jatend piny kato piny owacho to karawana wuon wanyalo wanyalo gero bridge. Wagero bridge. Wate wapunyo nyithindo. Watero ji India itimo negi surgery. To pinyo wachoko konyo. Koro be change mind jini kwa makore. Apart from konyo jo piny, wanyalo loko piny to pinyo bedmo
moriere. Nitiere jomoko maseyo ni kimiyo ng'ato rech tipidhe odiochieng' achiel. Mano dho ngere ma yoro wachno. To kipuonje lupo to ipidhe ndalo duto. Ere pogruok gi kind gimitimo gi miyo ng'ato rech odiochieng' achiel? Nikech neno ka nyicha ni yawo ne jaduong' moro duka gi nyathine. En gima ber neno. Mandego ok dang' wawuondre. En gima ber neno kaka wuode ne goni erokamano. To chalo ka gimimiye mana rech madhi pidhe odiochieng'no. Idhi puonje lupo nade mondo mi omed puonjore kodhi mbele mondo mi omed gerore. King'iyo sisi kwa sisi, cases mwatimo gin waluongo ni dire cases. Dire makoro nyathi tho. They call and tell Eric, the doctor said if you don't do the kidney transplant today or tomorrow, I'll lose my daughter. So watimo gimo ni dire cases. To waloko ngima ji. Okwamanya manya ng'at manie ne kawaida ni koro waya une duka. To be wapenjo ji. Won to wamiyo ji net. Okwami gerech. Wapenji ni jatelo. Tigi inyalo gombo timamo. Kaka kijana mong'iso tuk manige manie chunye. To ini ana gombo duka. To an kipenja to kaya une ng'ato duka to nodwa duka to apana amiye net. Amiye gimonya lupogo to kamiye rech. Amiye yie. Iluongo nango a boat. Tamiye boat, tamiye net, tamiye nam. Manigi masisi kwa sisi timo. Lakini sisi kwa sisi betimo tij pinyo wacho. Kech daraja manogero kisicha mano tij pinyo wacho. Nyithindo mwakonyo timo surgery mano pich timo wacho pinyo wacho. Kech most of them to ni moko ni KNH ka. To jo KNH to sani koro siep na gingi sakata dier. Ni yath makama to onge. Daktari makama to waonge go. Koro yudo ni sisi kwa sisi timo tij pinyo wacho. Ineno? Koro kena na miyo jirech. Jogi konyo, jogi save lives. I can tell you of the 67 people, 14 of them, sisi kwa sisi saved literally. Ntie nyakome lungo ni Shali. Odak Jogorodka. Abro ketu mepicha ne sani tirengo tuko nyaka volleyball. Kano wayude to ne kidney ne fail. Ne otentie dialysis. Sani mingi no golore o mie kidney. Nyaticha sani koro ler yom to tuge sikul ringo malo nyitindo te. Koro 14 cases ginjo maneo kasi kwa sisi ko donjo to dikoro onge ko kawuono. Dikoro wagomba kama chielo. Koro ana believe ni jo mwase konyo gi okwamiyo gi rech lakini wamiyo gi olow. To ntire joma be seyo aneno nga ntire uluongore ni Mzee Omanga. Wacho ni gima ng'eyo ni Eric Omondi manyo nying kod kaka onyalo donje siasa. Mane omiyo chako wachno. Eric Omondi osemiyo jiniero igni 16. Nachako Churchill iga mar 2007. To igni 16 asebedo ka jopinyo osemiya hera. Gisemia nini gisebire shows maga Eric obedada ka kawa niko na show jibira adverts ango akawa to chiemo na penjo rani to Eric ni chiemo ro kada kokolo di polo yawa kada chiemo ngato penya ne Eric to ebe ni se konyenga kati Churchill no konyi onge Trevor na discover ni kata children lo machiel bonge masekadi kora bet pinda wacho ne jo senyero moromo to gima ne miyo adonje wachni endalo mane cost of living ochakoni. To you know, Trevor, I'm the most followed in Kenya. And get 12.6 million. Simbaka. I can reach 12.6 million Kenyans. Pap. Emene Kenya keto namba ngatoto say only 1.6. Kaone 2.1 million. Mama manye yikocha. Kora dia I explain ngani. Kora dia penjorani, how can I impact the life of Kenyans? How can I answer one day nige mane ruto mi ni konyo gojo piny nade te kama ne kaka Eric no chako timo gik makoro timo kawuono gi pacha moro to onge kata sani podo kan sure lakini naduoki ni sani wachako pare to kabi wuonde nyaka wadonje serikal ni nyaka wadonje piny wacho ma walok piny otherwise to obro ng'anya nyaka wati ng'anyo obro goyo nyaka wabe jodongo koro ko wabedo gimiluongo ni proactive to gik ma wacho ni kawuono gi dhoga gi nyaka wadonji kacha to walok gi to nyaka wadonji gi lamo nikech odno akena
od bura ne akiani no ire akiagi matimore iye kanyo kech keto siepe na moko ne wan go ka to agomba kama mito gidonjo to wan gilokore koro pod wang'iyo ni kwadwa donjo to wadonjo nang'o to wadonjo nade ma en gima poki kete pachi motegni en gima pod ipara sani pod wakonyo jopiny lakini wang'e niya tabu to wa e od bura koro tabu ni kwa timo something about od bura cha to sisi kwa sisi bobe kan forever to wadwa chop kuma koro kwa need sisi kwa sisi nikech systems are working and my message is very simple. The generation mar Kenyatta Goginga Odinga no konyowa, generation mar Martha Karua no konyowa, generation baba be koro we ur baba yue baba koro wo dia yu odio baba lingalinga ti baba se gore ne pinyni koro generation mar baba bo setimo margi to jatend piny Rais Daktari William Samoei Ruto to tima mare otika to dhi Trevor otika to dhi to nyaka rumi igni apargo oher kiko heri nyaka rumi okay to anongi sino kutiko to dhi to koro wanabanya kokobo tim ntire penjo moro ka kwa kuomo chok Victor kani nyamaji Lambwe Homa Bay ojo Trevor penjo na Eric Omondi ni odwa chunge MP ma constituency makanye eno se yiero ni nyaka MP ida chunge constituency makanye usere na MP sanito koro kwa nyago mbak MP kata MCA wago mana mbak jopiny mbak sani kwa chako go mbak MP to wodi wilgi konyo jopiny koro sani gima nie pachwa gi chunywa ni wakonyo jopiny to gimwatimo sani ruoth osemiyo wa grace it is working koro kwa dwa keto energy wa gi pachwa ni rikidwa chung kanye imanya ngo sani wan ni joma mine ni kare nyithindwa ni kare ngech ase bedo piny maneno ni gini konyo jopiny koro gimanya duoke go ni sani eto pachwa duto teko wa duto wakete konyo jopiny to koro ncha neno ki yuari gi governor ma Nairobi ka iluongo ni Johnson Sakaja kano ni wacho ni mondo miji okaw picha mar jo city council ma chando gi e bure Nairobi ka teno koni mano mago jo madwaro mondo berore gi jopiny kendo ngiso jogo ni kitemo timaki ulara ngo gi governor mokwongo kapok iduoko governor ticho tamo to governor ichwe wamie ndalo 30 to ber katarach governor paro ni watimo komedi to sani odong ndalo 17 to ne omie ndalo 30 mondo mi kochopo ndalo 30 kiko wache nok no amie ne wangise ni jo askeche duto ma county nyaka rwak uniform video mana kaucha kingie maber askeche mag jo county gina beach achiel kende marwako uniform koro ikia kama gi jo kuoe magi jo council ma ikia ng'ani koro ngise mokwongo askache duto nyaka rwak uniform. Number 2, askache duto nyaka tim gimiluongo ni retraining customer service jogi serve jopiny. Number 3, askache duto nyaka introduce kapok omaki ongise na niluonga ni John Onyango atiyo gi jo Nairobi County to mai ID na to makosa ni en ma to akwai ni iluwa wadikodi akwai mano kega kimako jiri ngamote mokosa kwa poko nego ngato ma citizen this is a law abiding citizen matemo manyo kako keto kun gi mogo e mesa okukwelo okoneko mama uso tong mondo mi hotel nyathi sikul to jakanjo neno koro nyakingise ni mama aniluonga ni John Mwangi to in gi makosa mionge license koro akwai ki to luwa mondo wadonje mtoka cha wadi office wamaki nikech seva na yudo jogo in the act ka gweo ngama mama eyeka temomio an wachno no chuo chunya temomio wawacho ni nyaka gi introduce themselves nyaka gi tell you your crime and nyaka gi timore lo kaka please accompany me
kata kidwa goyo pingo joka naneno bana gichopa chopani ambulance ni to gi lor to gwengani to gi puko gi moke sufuria to ngi gweo aya uninga tuunge kata uniform koro gimiyo opportunity kuom jo kuwe ma Nairobi kata sani kichunga driver tiroko gudu in tiroko angolo dia timako mama moro ngisini we mi ya jakanjo wadi to ene lufare koro ne yoro me badhi bende yeke wakiani ngaenga koro mako gik ma Sakaja and mato kan gima it's not about Sakaja the person, it's about Sakaja the governor. It's about office governor which must be accountable to the public. Koro Sakaja koko timo gik mane wacho wabich gi to okobinindo gikwe okwabiye no nindo gikwe nikech gima nane ka gitimo na joma mine okabiye kaka Eric Omondi ni kendo timo na mama moro koro tima gik mayot monya timo uniform gomigi ogibed trained to jogobed gi ID. Jomoko ne penjo ni to be isedhi dala ma Mombasa nikech joma dwaro kony ng'eny isewacho yo mikonyo godo ji nikech wacho ni en joma keto ni e mbui to ginyisi ni maende ng'ama onego wakony to be ne gi chenro mar dhi kuonde mopogore opogore isewacho ni nitiere 47 youth 47 mibro time counties 47 go to nitiere chenro mar dhi kata kaka moko kaka Mombasa mar konyo jopiny kanyo kosi ni dakete mana ni koorni go e mbui e kikonyo ok ing'eni kora sekonyo Kisii, sekonyo Kisumu, sekonyo Nyamira, kora dog kama. Koro gimotimo, wang'iyo be ni nitie kaka Kisii ne wadhi waketo daraja. Koro wang'iyo kamano, wang'iyo ni to Kitui cha pok wadhiga. Koro kaka sani wapango, nitie gima nyocha wachako chenro moro mar konyo joma nyocha otieko college, university, graduates, unemployed graduates. Nyocha waya office moro ka, moda provide negi employment. Wa connect gi corporates gi employers koro wan gi cheno wane mano mondi ida timo gini nango gimo setamo sirikal kata jopiny wegi timo ndalo mang'eny Trevor gima timore idhi office ti kwayo Trevor gima timore gi jatend piny gi piny owacho gigi yot okabi wuondi en mani priorities mag sirikal onge gi consider jopiny ineno an Eric Omondi anyisi kawuono Trevor Ramogi kani na asetimo comedy for 16 years. Period ma 16 years ni asetiyo gi Safaricom, Airtel, Bidco, Can General, Catarol Media, asetiyo gi kampuni mang'eny to an gi rapo kodgi. Asetimo negi staff party, asetimo negi Alato, asetimo adverts at over 99% of big companies. Kenya ka ariko setiyogo koro kiny ka chiwo kinyi tadhi Bidco tamani muindi mosiep nacha tangisi na wadwa ine gi slots moko Bidco ka Trevor sani kaloso kodi wan gi 412 job opportunities Bidco jadingi san anto ka ng'iyo ka to anyalo miya konyi ga 13 adi ko mana casual kata matingo gunia kata gadena sani wacho ni kata house help okwayier tich ka Bidco ngisani anto tich taonge go sani man go en mana mutingo go sabun gunia ukete loricha manyna ujenda 15 angise ni kamano kinya di Safaricom ngisani wan gi casuals pra beach to wamanyo marketers adek kamano andiko hadi Can General hadi Royal Media hadi Ramogi ngisani wan wadwaro interns. That is how I did it for 4 days and had 400 jobs. Koro achako gi companies masetiyogo aito office mayao cha joka neche gitimo uchaguzi magin gi president margi takelo ne gini magito enini etije mwan go chopelo fachiel dongun gi CVs no sero moko gi tikarodka GL beach koro chakuro ngiyo ni huwa viable to lungu gi kato timo ne gi interview one watimo e office no mondo mikotero ngato Bidco to kiko kuod wiwa wangeni ngani to chala mok ditio tich maber to nyocha sengiso gini tije mokelo ni kechneche gike training wan jopuonje koni dakteche koni nurses koni ngiso ni ko achake to tich mokelo ni kawe mondi tijni gima ka penyo wacho dwaro to dak achiel to yudete ni tich Kenya ka
Jatend piny ko chumochumo to choni Safaricom, if you are there, I'm calling upon, we are simply connecting employers, employees. To the team at Trevor. Okay. And then to manage matimo Mombasa. Atemo answer Mombasa. Koro biro Mombasa udwe manyien, wadi manyo graduates man Mombasa. Okay, Ramogi TV Trevor pinjina umundi ni to be onyalo konyo jathum makoka chako to itudro kode nade ma Jared. Jared bi ane Instagram na kanyo. Mana mi siri. Dia Instagram na DM ka in artist. Ntie ndalario makaoga Trevor. Tadi through my messages on the DM. Kech messages yudriga gimoko minya konyo. Koro dia DM na choncha na chioga namba na to koro kila ngato. But Jared be DM na kanyo ngisani Jared ni loso koda Ramogi. Abro neni. Abro neta bro ni namba na to bro loso. Okay. Ndire jomane penjo ka endi wach mar ni koro ere kaka ginyalo bedo achiel kodi wach mar sisi kwa sisi. Aneno ka endi ndire Evelyn Odoyo ko wuok Busia. Wacho ni ntiere mama moro Busia ka endi biluongo ni Salen chuore ne otho to osethagore koro inyalo konye nade kuom sisi kwa sisi ka. Ng'eny ji dwano bed kaka gimo machalo members. Omiasi penji ni gini koro en gima chalo nade, en chama bro chunowa beleka bro chunowa ngech penjo no sebedo sana jocho ni wajoin nade ndi joma dwa kata konyo to gikia to gidwa rito ni nyaka next week riko wach ni mama ni gidwa konyo sana ngech jomoko ma samoro en isilinge moro 1,000 odora ni ngato ni mondo ya uduka koro ngeni wach pesa Trevor en wach ma sensitive to gini wabro penjo jopiny ni to watime nade kichan ka chiu kinyi go kinyi to wacho ni koro my bank account oruru pesa to kendo koro aketho inge dhano to ni kamano ni kendo rik ni kendo koro kwa ji pesa koro da kwalo kendo koro ma koro scam ni kendo rik chiu giso ni mondo or pesa e bank ne koro gini for now how you can help sisi kwa sisi nyoro ne jioro 1.6 in 2 days na kausimbo mama cha for 20 minutes I go through messages more receive Trevor ngeni jo mang'eny ne oro sling pra beach ma penjo nani how many people does it take to send a 10 bob mondo chop 1.6 kwa realize ni sisi kwa sisi is a nationwide jo Kitale ore jo Bungoma ore jo Kilifi ore koro can you imagine how many 10 bobs you need to receive to have 1.6 koro kidwa konyo sisi kwa sisi samo konyo mama ni mabusiani ora slinga chiel o ne mama no slinga beach mane kaka nya konyo sana lakini mbeleka watimo chenro mar neno kaka wanyalo organize gimoro mar jopiny kata office mecha yao ne ujende gi okumara mano margi ma jopiny emo deliberate mocho ni Eric wan jopiny wadwa yao sisi kwa sisi kama gi kama to pesa ne okdini ni Eric pesa ne dikacha to my board to my chairman ko the chair lady nyako hukuom jopiny mondo mikiko kethre en gima very sensitive sama koro jo chako deal gi PSG nyaki time mos to nyaki yud public approval on decisions we make emo chak this 67 cases masetimo kata tonglo onge mose chulie kata 1,000 moro ni mato madego damul onge Kain Trevor to apenjuga ni nyingi nya Trevor nga ombija mane moche mpesa to namba ni ngisgi tiyo ni so that there is nowhere Eric Omondi is in contact with the finances that are being sent to the person in need for the 67 cases and that is why Sisikwesi has worked to jopinyo ng'eyo mabel and so in the same spirit kata kwa grow nyakwa find a formidable way majo piny can trust ni ka oro tonglo na moro ndurucha moro kana oro sling na moro achiel to dhi konyo mama cha sani koro ntiere joma ywak nikech oula koro chando ji kuonde mopogore kata Nyakawa kacha Chakano kacha ntiere oula mathago ji mago joma inyalo kony nang'o in kakoro ineno kata kok ochuno ni en mana mar sisi kwa sisi inyalo kony jogi nang'o koro gimosebedo kwatimo nikech cases to ng'eny emomiyo sani Trevor wa handle one case at a time one day at a time koro sani kibiro wacho na ka wach choka hawago
kata jo ahero gi mchele. Koro nyaka wapanga kaka wakonyogi. Nitie joma ose approach wa as a community. Kaka joma nyeche gas moro nyeche wango children's home. Anakia gas manyeche much embakasika. Kara no wango nyaka children's home. To children's home obedo ran gi community embakasika kanyo. Nyeche gigochona. Ngisa ni we are a community. To wa support ga children's home to gas mano mucha manya te chel no to. No wango odni ma owango into ashes. Koro ger nwai. Koro gima timore ni the individual cases to tie communal cases. To wa handle gili kaka gibiro. Lakini mbele ka bro chopo kuma koro wang'eyo ni graduates wase handle. Jo mchele maero no wa handle. Jo chai makiambu no wa handle. Lakini wadwa time chenro ka chenro mos. Nikech pod wagro. Kata ngendo sisi pod onge office. Office mani nyao no nen mano majo graduates. Okay. Mapube office poke yodo. Sakuro dhika mayo wango ng'eng'e ne kanyalo yudo wach moro miyoro nwa ka ende ariya deka uchiel no. Jomoko puoya wacho ni mundi kasria kasa in kare. Od bura ibro dhi nitie jomoko mabe wacho ni onego beni oro negi kony. Ripenjina rikawo nyalo konyo mama no. Mama no dore kwa konyo. Kenyo mama no koro wach no bedo abro ka wach no mondo katiko atiko to mondo aluwa ne wach no. Okay, Eric yie imake lwet jo comedy. Mane piny ka endi yie ni tiyo ne joma tiyo bele kanyo ma ndinga Paul jaka Kembe jaka Mbete wacho ni yie imake lwet jo batimo comedy mane papod ne piny. Mokwongo pod itimo comedy koso comedy to kore we. Sani to koro okane kantie nyiero ma jo Kenya dwa nyiero sana. Jo piny sani weche ochacho. Ngima ni malo, jonyuol onge school fees, ji onge mogo, mafuta be ni malo kati ngeni piny owacho be ingeni travel gemoro timore kato nyaka wachni. Ingeni kaka una chung taketo $160 aito kinya duoke 140 to bro mora. Koro sani to aneno ka jarege moro no way to wacho ni do you see anything to smile about? I don't think there's anything to laugh about. Until waduoko maisha piny, until jo piny ni kare. Wabro konyo jo miji nyiero, kichana ja miji nyiero, kaka Churchill no konyo. Mago be chenro mo wanogo. Lakini sani komo betika. Chenro duto en konyo jo piny gi ngima mani malo. Tok ni koro manisha ni okanyal konyo kijana no. Kata okanyal konyo ngeso makinyni wan Mombasa. Watimo gimo wacho no gi nyami no ma Uganda luongo ni Ann Kansime. Watimo talent search and encouragement in Mombasa, Fort Jesus. Koro pod watimo gigi lakini sani to okaparni aja miji nyiero. Hii wacho ni chono ne Jalombo Ganda. To sani en jaked ne Oganda. Sani wakedo ne Oganda. Trevor wacho in jathuru aja nyakacha poko nyisna Eric ni train kaka japuonj P1 2013 poko ndeka to system bende lokore ti bende koro tinda ti and 42 years otuda ne kod Nancy Macharia mondo ndika tich mbunge moro poga employment ne constituents mage we got kocha ma Joshua otire joma dwaro tich. Joshua wacho ni 42 en jeng ni 42 no train kaka P1 P2 2013 to 2020, that is 7 years. That's 11 years. Cases mang'eny chal gi japuonj kama. Naromo gi jogi 5,000 of jopuonje gi graduates. Most cases ningisa ni I've been tamaking for 15 years, 20 years. Koro obro chopo ire. Jing'eny lakini wabro chopo ire. Emo wadwa yao kata office majo graduates gi. Wabro yao office matindo tu ok madongo. Moro yao Kisumu kanyo, moro yao Mombasa, moro yao Kilifi. Mondo mi wabed gi connection. Tingene sani to kata japuonj ni. Kapo ma kao namba ne banka wuon. To kiko para PP1 no kende. Ka kinywa gone simu. Tangeze ntie tich moro mar osuptal. Ok ne ndi daktari lakini tich moro mar kwano pesa kata mar duka. To kawa mondi. Kichani gima important ni kuon ni mesa.
Mano gima bedo ka nyiso ji. Koro kapo ma arado kode kamoro. Kitabe adhi ng'iyo. Abe aneno ka Twitter na liel mach. Liel ka asenene, asechungulia nene. Koro wangiso gi ni tije modhi miyo jigi. Kin nas. To ami tiji puonjo nyithindo kawa. Because you have the knowledge. Okay. Kakoro sa koro ma wawangwa wach mane madiwego jopiny kakoro watieko chenro. Wach madiwego jopiny ni aduoko erokamano maduong' ahinya kuom jogo eko mosebedo ka support sisi kwa sisi. Kich seche moko wang'anyo to wagore ne jopiny to wiwa wil duoko erokamano. Nikech kaka ng'isi ni wan e kes mar 67 to nitie jomosebedo ka oro pesa constantly. Nitie jomosero kata siling achiel. Koro an mara kawuone mana ng'iso gi ni erokamano kuom chung' kod jo sisi kwa sisi. Usebedo ku save lives mag nyithindo. Usetero nyithindo e sikul. Uyawo ne ji duka. Ugero ne ji daraja. Daraja no jaduong' no nong'isa ni in a day over 12,000 people use it. Kech daraja no connect kumulo ni Nyabesia. Inapa ninge kisima ber. Aneno kumidhi yegi wacho no. Nyabesia. Dio ni Nyabesia. Nyabesia to en mier moro kanyo. Ma akal lokacha nigi churches abiriyo. Nigi market adek. To jogi te kukinyi nyaka onge school kono. Koro ji 10,000 kalo every day. Koro kini oro pesa. Nyasaye ogwedhi erokamano. Endelea support. Jo sisi kwa sisi. Erokamano ahinya Eric Omondi kuom miwa sechegi e kedo mar buch jopiny. Wan wadwaro ni mana hawe maber. Aseneno gik mitimo kanyo kata an aseneno moko kuom gik mamoro chuny. Kendo mikonyo. Wan walemo ni mana pile. Emomiyo wawacho pile ka indira mugi ka ni wambi wahero mana dongruok maonge gi dondruok. Mane kaka kamwawe. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Ibwagoni erokamano kuom keto Ramogi TV kamane kama wawe chenro mar buch jopiny kama wagoye mbaka gi jopiny matimo gik mopogore mana mondo mi wakonyre kaka joka ng'ato nyaka wamak lwetwa kamoro achiel mana dongruok maonge gi dondruok. Bas an nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Unindo maber joka.